waseneno nikech ka weche gitimore, inuang'o ka seche moko ng'ikruok bede e weche mag manyo ratiro. To gima seche moko chocho weche gi e weche mag manyo ratiro, ibro yudo ni information cha midwa ni mondo tigo for prosecution cha is not clear. Ok en gimoro ma obedo package maber ma inyalo tigo to find justice, because ibro yudo jomoko along the process nikech oseng'e ni ma nyathi nyaminwa ema noroch ratiche ama ma owadwa ema notimne makama. Koro mondo mi nikech there is that tradition ma wan godo ni okidwa ni expose maybe owadu nyaminu ama ng'at manade ma ratiche timore nade kethore. Koro ibiro yudo ni ka information ni bedo collected to joka are not willing mondo gichiw information manyalo konyo nyathini manyo ratiche, nikech seche moko yudo ni nyathi obedo molested, to mondo mi ji kaw thuolo ma information ni chop mbele kata ne obila ma chop nyaka court, inuang'o ka along the way this information is distorted ma kochopo mbele kacha to onge godo. Koro ananeno ni serikal mamalo, the national government should work closely with the county government, because inuang'o ka county government niga fully-fledged system through Department of Social Justice and something of the kind aparo nitiere madil gi weche aina gi mag gender gin godo. Koro ka national government onego tudre gi county government mondo gine ni ere kaka ginyalo bring resources together mondo gi fight gigi, nikech inuang'o ni gigi gichakore gi piny kocha kaka giidho, kaka ne watero dongruok mar kor gwenge pacho kaluo kocha mondo dongruok obede.